Mbaka osebedo ewi mchele kata chiemo migolo ikelo e pinje maoko. Achiel kuom mise ma bende thoth sirikende thoro bedo godo ma gisingo ne oganda en neno ni opur chiemo moromo e pacho ka mondo mi jopur oyud ber mar pur margi, one ber mar pur e pacho kae. Ere pachi e wi chiemo migolo e pinje maoko ahinya to ochele moa Pakistan gi Tanzania? Iwacho ni pishori ya Pakistan gi Tanzania. In kaka japur kata jakom mar jopur, ere kaka iwinjo e wi ochele maya oko to un e jopur kadipo ni pok uike rang'iny munyalo puro marom chiemo e pacho kae? Erokamano Lydia. Aparo ni kendo ikelo penjo makare. Ma e gima osehinyowa kaka jopur mar mchele, michele maa oko miyo bei mar mchele osedok piny. Kata sama wawuoyo ni bech michele ni piny kabisa. Ma kane onge Lake Basin taparo ni dikoro wauso mchele kata mana kilo achiel kuom siling 30 kata gunia achiel kuom siling 3000 nono. To ne ma biro mana nikech omo mchele maa oko. Lydia anya wacho ni thurwa ka wan gi potential kendo wanyalo bridge the gap mantiere kind demand mar mchele. Deficit mosebed kiwacho ni Kenya nigo, wantiere sana sana kibiro mwalo wa Nyanza ka Lydia, wantiere gi aoche mang'eny. Kendo aoche gi wanyalo tiyogo mondo watim wapur godo mchele. Kendo wan gi lowo maduong' kabisa moringo kuonde mamoko. Nyanza wan kae kama ni maber momiyo ne wawacho ni sirikal ka mosewewa chien mosemiyo wasebedo gi chandruok. Omiyo michele mawuok oko osehinyowa kaka wan jopur kendo osehinyo jopur mang'eny mag michele. Miyo bech michele dok piny, iyudo ni tiyo gi pesa mang'eny kuom golo michele. Nawacho ni eka achiel, nitie areas minyalo tiyo nyaka ga 100,000 kuom eka achiel mondo igol eka achiel. Tibiro yudo ni ki michendi ni osechiek to japur dhi uso e bei mapiny nikech michele mowuok oko cha koro flood market. Ibiro yudo kaka koro sani michele wuok Tanzania mang'eny kabisa nikech jo Tanzania ng'eny gi tiyo gi koth. Koro iyudo ka gin gitiyo michele e bei man piny to Kenya watiyo michele e bei man malo. Koro en odwa uso michende cha bei mapiny to miyo michendwa ni koro timo ang'o? Miyo michendwa ni koro beche dok piny. Koro wakwayo sirikal ni mondo mi gikonywa giketwa wagol michele mang'eny kendo gi invest a lot e production mondo mi wane ni wapuro michele mang'eny nikech wan gi thuolo mar bridge the gap miwacho ni deficit ma wadwaro michele mang'eny mwa consume to mwagolo tin. Mano endo ka chenro no nitiere omi migepe mochung' ne weche mag dongruok kata ka ginya miyo kaka Lake Basin Development nyinge ni Development Authority ka sirikal nyalo miye pesa maber to onyalo fund jopur kendo wanyalo wasebedo gi chenro mane warado gi Lake Basin mwanyisogi ni wadwaro kothe mondo omi jopur ma magi nyo giywago ni sirikal ema pok omiyogi fund mondo gimi jopur kothe gimi jopur support mondo omi jopur ogol michele. Maendi ginyalo timo nikech gi cover counties wate mantiere Kaluka, gi cover Western Kenya. Manyiso ni county wate mantiere Kaluka nyalo puro mchele maber ka giyudo support maber kowuok kuom Lake Basin Development Authority. To mana ka sirikal omiyogi pesa, to bende sirikal o stop michele mawuok oko cha. Nikech michele mawuok oko no en michele mahinyowa kabisa kabisa. Omiyo michele bech michele doknwa piny kendo kata kwapuro michele to onge ohala ma japur yudo. So japur tiyo gi pesa mang'eny at the end of the day onge pesa ma japur oyudo. So anyalo wacho ni kan confidence ni michele wanyalo golo kendo wanyalo pidho Kenya mangima. Erokamano.